wang'iyo ni to bende gitiyo koso gitiyo. Okay, wang'iyo ne budget kata miwacho no. Irukuru budget margi mokuongo mobiro. To jo Kenya pod ywak. Ni kata mane budget ni usuru be pod omeda meda. Kata kawa mana chiel kende o kata machielo housing levy. O kata mang'eny mana housing levy ka ing'ado jomo ndiki osara piny. Sani nitiere paro moro ni kata VAT idwa medi uga pa tamala parga uchielo dhi tamala parga bor. Jo Kenya wacho ni kata kamano ang'amo nu breso gi sani ma piny tekni. Moko medo usuru. Omija gima dwa nyisi enia treasury ma Kenya no cham motieki. Gowi no kaw madongo dongo. Omiyo kok ne nyal medo usuru. To ne wadhi bedo gi miluongo ni insolvent. Economy marwa ne dhi collapse completely. Iwinja. To gimiluongo ni housing levy, adwa ni mondi understand kama. Akiani ni chulo pesa di per month. Adwa ni nyisa mondo explain ni sani chulo pesa di. Mano bro ngiso ke jiyo gini mana tama la chiel ngi kabich. Wawachni chulo sling elfu ariyo dwe ka dwe. Employer mari be chulo elfu ariyo dwe ka dwe. Ato wakete maximum mano kete 5,000 ngama chulo elfu abich dwe ka dwe. To employer mare mone elfu apar. Sani no yawe ne natama la chiel nukta beach marosachi te. Yes, wawachni en elfu abich. Asto kwa chopo kanya na elfu apar michulo per month. Higa chiel ichulo 100,000 gi 20. Higni apar ichulo $1,000,000 1.2 million. Higni 20 ichulo 2.4 million. To gimatimore en ni gimitu achul ni iluongo ni affordable housing. 2.4 million ni onge ot minyange ogo e town ka sani. Iwinja. The affordable housing kata sani kidhi Ngaraka. Ot moru beni chulo siling $1,012,000 gi wiye inyiewo 3.5 million gi civil servants kod joma bro chulo pesa ni. Ang'o miyo iluonge na affordable housing? Nwach sirkal chiwo low for free. Kata kidhi e sirkandwa mar county ma Siaya gidhi chiwo low for free. Homa Bay dhi chiwo low for free. To pesa mar ot almost 70% wuok e low. Pesa michiwo no bende en tax free. Nwach sirkal ok ohole. Mano nyiso ni ot moro bende nyiewo $1,012,000 sirkal dhi uso ni at 3.5 million minyalo kawo loan sani ming'iew makata kisave pesa no for 20 years to kibinyiewo. Omiyo pod en profitable to ng'ato kaka in. So pesa michulo no en profitable kuomi. Nwach idhi bedo go opportunity mar ng'iewo ot 3.5 million, ot mane dhi nyiewo 12 million, makata ni iti. To ken jite ma dhi yudo odno je. No, ok ni jite. Majority manigi udi no tayari mok dwar kata no ng'ad gi pesa. Ing'eyo gima nyaka ing'e. Ni bedo gi tich e sirkal en a privilege, is not a right. Nitie ji mang'eny mosomo kata moloi maonge tich. Seche moko kata manyalo lendo kama ber moloi to onge tich. Omiyo it is a privilege. Mine is a contribution. Kikwa bed mano mi a call for gimiluongo ni patriotism. Iwinjo bedo ng'ama patriot, ng'ama kawo pinye. Onyalo tho ne pinye kaka jalweny dhi gore nang'owa ne pinye cha. So patriotism ne ema nyaka watim. To wawe ywak ahinya. Wang'e gik moko e yo makare, e yo madho msungu wacho ni positive. Watemo ng'iyo gik moko negatively, watemo lalamika unfortunately, and I've always said I wish ni Jakom no bedo president. Mondo gik story mang'eny mwawacho pile gi. Mondo rum mondo wati matek. Ji paro ni ka Jakom obedo president to bro miyo ji chiemo. Okonya mi chiemo. Obro mana tiyo like any other. Moko Jakom. No wacho no dhi miyo ji siling 6,000 jogo moko Jakom ok favor gaji. Oko favor kata kabindwa poko favor nyaka nene okinya no bedo prime minister no favor nga. Oko favor ji. Otemo mondo ti within the law kaka en. Kwa ng'at moro nitie mobet piny maparo ni kata no Owino ni kabedo president ni to koro boedo gimo for free onge. Pod nyaki dhi e puodho, pod nyaki ti matek, pod nyaki tim gik moko kaka nyalore. To hawo marach ok obedo. But I wish ni no bedo, nwach no bedi, kasumba mang'eny gi propaganda mang'eny maluo wan gogni, di koro onge. Ka koro watieko